That happens and it's brought to our attention, we are now taking action against those principles unless the levy is approved. Migao mar somo ogolo siem ne jotend sikunde masiko medo omenda mag somo ma ok opwodhi e pacho ka. Wanaume wamesaulika kidogo, saa zingine wanakaa wagumu, hawataki kuongea mambo kuhusu their mental wellness. Jokanyo kod jolony jiw mondo onywak lwedo okenge mag kedo kod tuo kansa thurka. Wagombo mondo wanen nitie bills moko mang'eny monyalo kelo manyalo konyo parliament. Rowere mag ODM Migori opoyo tend duond burano kuom dewo jomatindo e lemo madito mag telo. Machigni nya kormogo jong kamoro moro ma intiere rwakie chenro mar migago kabro keloni weche ma wayudo mesawa mag weche manyien odiochiengni ma kawuono ka bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Chiegni nyinga en James Opondo. Tend migao mar somo medo golo siem ne jotend sikunde ma usiko kamedo menda mar somo kata school fees ne jonyuol ka giwacho ni gitimogo chenro ma oyiedhi e sikunde go. Jotend migao mar somo Julius Migos Ogamba mar jo ni sikunde nyaka lu chike ma oketi gi migao mar somo e wi omenda matayo somo pacho ka kane olose sikul ma Mbiriri Comprehensive ma yudore Kieni e kaunti ma Nyeri. Ogamba owacho ni okenge mag chik osechak kaw ne jopuonj madongo mag sikunde ma osebedo ka medo nengo mar somo ne jonyuol e konde mag Kenya mangima. Pata accident. Bwana sifiwe sana. Where that happens and it's brought to our attention, we are now taking action against those principles unless the levy is approved or it has gone through the process and it's accepted by the parents and it's gone through the ministry protocols and approval has been given and therefore it becomes legal, then that can be charged. But if it is a levy that has not been approved, it is not supposed to be charged to the parents. One of the greatest transformation in education is the competence-based education. Kwa sababu waziri, you have actually seen in practical what that curriculum has done to our learners. They were able to display things that they have done. They are able to express themselves. Jodak mamwea e kaunti ma Kirinyaga uchiwo kod luoro bang' kwanyo ringre jal moro ma hike ni ediere konegi nek makoch kendo jwang' ringre mare e puotho chele moro ma Ng'othi. Jodak moyudo ringre no wacho ni pok gi yango nonro mare maler ni maro chalo ng'ama ok en jadak e gweng'no ka giwacho ni kaluwore kod gi kama oyude ringre no en mabor kod mier ji kama ji odake manenore ni ema okelo pek mar winjo ywak jalno sama ikawo ngimane kod jonjore. Obila mag okwach kich manenore kochopo kama ojwang'e ringre no kendo ochwal ringre no e kar kano ringre kama igeno ni ibro tim nonro mar yango ni en ng'ama nade. Ameuliwa vibaya sana, amebodabodwa kichwa, yani kiunyama, hata mnyama haezi uliwa hivyo. Yenye ameuliwa hata akipiga nduru hakuna mtu anaweza sikia juu mambo iko mbali sana. Hii ni mashamba ya mchele kumali kunaitwa Ng'othi. Leo asubuhi tumepata kuna mtu ameuliwa katikati ya mashamba yetu ya mchele na tulima mchele, na ndipo tumekuja kushuhudia mpaka tukakosa kwenda kanisa leo juu ako katika area yetu yenye tunalimanga mchele. Bado hajatambulikana mpaka saa hii. Hadi saa hii hakuna mwenye anaweza kumtambua, na hiyo ni njia ya kusisitiza kwa sababu ukiangalia watu wote ni wa eneo moja na ni watu wanajuana, ni kama vile mimi najua mwenzangu, na hadi kwa saa hii watu wote wenye wameweza kukuja katika eneo la mkasa hawajaweza kumtambua ni nani. Kutoka mahali ambapo mwili iko na mahali ambapo boma ziko ni kama kilomita 1 kutoka mahali ambapo mwili iko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni eneo ambao huwa tunalima mchele. Maeneo yenye huwa tunalima mchele hakukwangi na maboma. Sisi watu wengi wamejenga huko juu, huku ni mahali ambapo watu wanalima. Kusema ukweli, kutoka mahali ambapo mwili iko hata angepiga nduru hakuna mtu angeweza kumsikia kwa sababu boma zenye ziko karibu ziko kilomita kama 1. Eno wach malicha nya koramogo jwang kendo gino ni nonro
ibiro tima mondo ng'eni to jok mage mane onego jalno e puodho chaleno mang'othi mayudore Kirinyaga. Ka odhi nyime ni jalup jatend piny Kithure Kindiki oyoro nyasi mar lam e kanisa mar Anglican Diocese ma Embu onjene kaka oloso gi sane. Maneno na tutapunguza maneno namna hii. Kwanza kabisa ile support kidogo tulikuwa tumeleta tumeiweka pamoja. Sio lazima kila mtu akuja hapa aonyeshe hii ndio yangu. Tumeweka pamoja na mimi ndio naokota yote. So weses enda chukua details hapo ya bank account ya kanisa. Niko na pesa ya rais kwanza kabisa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si rais alitupatia pesa 2024? Si alitupatia pesa 2025? Hata 2026 rais wa Kenya amenipatia pesa yake shilingi milioni 10. Munifanyie hesabu hapo office ndio tusanye. Mimi ndio nitasanya hiyo pesa yote ya rais mpaka ya MCS. Ndio tusichukue wakati mwingi. So pia mimi lazima nisindikishe rais wa Kenya. Lakini kuna wengine wananiambia kwa sababu uko nyumbani you don't need to. Kuna sababu nitoe pesa? Iko sababu? Hata kama niko nyumbani? Nilikuwa nafikiri mtanisamea kwa sababu sina bahati. Asante. So hata mimi nimesema rais pesa yake ambaye amenipatia ni 10 million na mimi vile vile nasindikisha rais na shilingi milioni 10 pia. Tumekubaliana vile vile. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Alafu vile vile Mheshimiwa Ses Mbarire, huyu dada yetu. Unajua yeye yako arambe kila siku hapa Embu, ni kweli? Saa ingine weekend moja anafanya arambe kama 10. Hata nahurumia hao watu. Lakini nimewaambia hata kama mko huko every day hata leo. Kaka tuo mar kansa dhi nyime kod medruok e pacho ka sekta mar thieth e mbalariany ma Kisii. Sirkand kaunti ma Kisii kanyakla kod mbalariany ma Manchester e piny Ingresa oketo huyanga okenge mag puonjo oganda yore rakruok kod tuono e romo margi e mbalariany ma Kisii. Jolony e sekta mar thieth ojiwo oganda mondo otim nonro ma saa ka saa mar bedo akicha kod tuono ni mar yango tuono bang'e e del ni kod midhiero mathoth. Bende jolony onyiso luoro margi ka giwacho ni nyithindo bende koro sani inyuolo kod tuono ka koro gidwaro nonro matut mondo otim e yore kedo kod tuo mar kansa. The university is establishing a niche in the area of cancer research and management, and we are partnering with the county government of Kisii in handling the health matters. As you all know, health is a devolved function, and we are partnering with the county government of Kisii in this. And in developing our niche on cancer research and management, we are currently engaging various stakeholders. Currently, Kisii Teaching and Referral Hospital, in conjunction with Kisii County, has partnered with the University of Manchester, and we are now establishing a cancer registry to be able to collect this data. So far, the efforts that have been done, we have some statistics that show us what the 5 leading cancers in Kisii are. First on the list is breast cancer, closely followed by cervical cancer. Esophageal cancer is the 3rd one, colorectal the 4th one, and prostate being the 5th cancer that we are seeing. Also, from our discussions, we need to have more data collected on children because cancer is also affecting all age groups, children included. It was our opinion during this session that we could poll our
energies, of course with the guidance of institutions such as Kisii University, to then generate information that we can be able to use to customize our treatments to local settings. In Kenya or even in the world, in fact we have got now non-communicable diseases have overtaken communicable diseases in causing death. And non-communicable means cancer, heart disease, and hypertension. So the workshop went quite well. We talked about most of the leading cancers in Kenya, about breast cancer, prostate, cervix. So we talked about prevention, treatment, research, and we actually got the workshop very well, and we think it will be an annual or if not a biannual event. Moko kuom rawere duond bura mar ODM maong'ere kaka ODM Youth League County ma Migori opoyo tend duond burano kuom deo tend rawere ka giwacho ni yiero mar Senator ma Migori Eddie Oketch kaka jalup jago oporo ne kweth manoke Senate en ranyisi ni ODM deo tend rawere gi ka otelnegi kod Charles Osewe wacho ni kaka jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori gimor kod yiero mar Senator ma Migori e lemono dwaro margi en tend ODM odhi nyime kod deo rawere e lemo mag telo mathoth. Wagom ni bondo mi wanene kaka Eddie Oketch sani ni minority whip no kuma no gole Sifuna wagombo bondo wanene nitie bills moko mang'eny monyalo kelo manyalo konyo parliament. Kaka for example, wadwaro ni weche kaka mosabedo ka chendo kaka mag sukari bondo migine kaka ginyalo kelo bill moro yo maber bondo miyo chul jotich yo maber joma puro weche mag rabuon kata weche moko mag sitima bondo sitima bi yo makare bills mitere parliament mamoko kal e time maber dire moko no bedo mana namba 2 e Kenya mangima wanyalo paro to adiera kata mana Migori ka Eddie osaketo governor matiyo tesre Eddie pod en ng'ama tin mana kaka Sifuna ne pod ng'ama tin wich ma en go en wich maleo wakwayo party marwa mar ODM gigi gin gik makore kawo ne kese ineno ka ker marwa koro loko ng'e kocha uduogo korwa koni party wani mondo gere wakwayo ni koro Eddie Oketch kaluwore gi kaka osemiye lemo no wachakwa miye general secretary mar party nikech pod en gi wich maleo en gi wich maler kendo ng'ama riek ong'ama ok tim gik maricho e Migori ka en ng'at ma osego lweny maonge koko maonge siasa mar akweda mar the udi kata oganda omiyo wan jo Migori wamor kuom yiero mar Eddie Oketch wang'eyo ni odhi tiyo tich maber odhi riwo oganda mokwongo ka thuolo makende mondo a congratulate Eddie kuom yudo kom manyien manyoongego mar ariyo kombegi Eddie senator nyalo yudo thuolo Thoth sikunde junior secondary county mabometo chwalnegi gige somo mong'ere kaka boards manyasani mabiro konyo jopuonjre e sombgi kendo ng'eyo matut lony manyasani koloso Bomet nyasi mar chiwo bas e sikund sekondar ma Tenwek jagoro migawo mar somo John Ololtua owacho ni okenge makamano motelne kod sirikal mamalo keto jopuonjre e lai mar bedo kicha kod lony manyasani e ndalo mabiro ka bende boards go owacho ni biro konyo jopuonjre e yore mathoth e sombgi. I want to start with Christian Union, Tel Saffron, best in social science. Elimu Daktari Donald Joshua. Wakati mmoja alikuwa CD wa kwanza. Tunaenda kwa digital age. Na kwa hivyo tumeongozwa na Mheshimiwa Rais tumeweza kuanzisha ambaye Mheshimiwa Naibu wa Rais alilaunch zile program ambaye tunaita digital literacy devices program ambayo tutalete smart boards kwa mashule hapa Bomet. Shule 251 za junior school watapata hizo, na hiyo smart board watapata smart board pamoja na tablet, na hizo itasaidia kwa mambo ya kufundisha watoto wetu. Gikanyo ema kaogodo yuya mara mokwongo e chenro ni mar migago ote aneno ka wuoro mathoth abro somogi ka watieko chenro ni odiochieng'ni ma kawuono. Kik idhi mabor.
Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambe! Telolokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gi moro yere cha koso wadhi gi moro cha koro nyaka wachung' wapenji an gimoro amora nosebedo devolved maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony ma kaka wanene counties wa poko chako fwenyo ni sami keto yot mar timo hala to ji mang'eny bro chako hala ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi office cha kareka berber jachien ming'eyo molosa moro malaika mapoke neno mami wuok giyo imudho mandiwa gotieno gino rombo nene to rombo olinga linga dibe ni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene kata ka ukiwinjri kode winj gima owacho. E kar chakruok, wach ne nitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie jo siasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Machiegni kendo nya Kwaraboge. Joma chuo e kaunti ma Bungoma ojiw mondo olos kod ji kaka yor kedo kod tuoche mag dang'ni mag paro kata manyo johocho mondo okonygi. Magi duto nowache nyasi moro motisi ni Men's Mental Health Awareness e lap ma Masinde Muliro kama jolony nomedo ni thoth jok maling' e yor midhiero mar dang'ni mar paro kendo mako kelo midhiero e familia gi. Nyasi manobagi kod director mar rowere kod tuke county kod jolony sekta mar thieth nokelo kanyakla ji mathoth ka bende ne giyudo puonj makare seche ma kihondko okwako gwenge mang'eny e wi kwan mathoth mag joma chuo manegore kigin. Wanaume wamesaulika kidogo, saa zingine wanakaa wagumu, hawataki kuongea mambo kuhusu their mental wellness. So it's very important that you speak, we communicate in case there are issues that need to be addressed, then we do not just give them an underscore. People who experience anxiety, we usually encourage them to do some exercises, and also those who are depressed and those who experience panic attacks, we usually encourage them to do the activities. And I would say that statistically around 720,000 people die of suicide worldwide, and you'll realize that in most cases men are the majority. So it is very, very important that this event has been organized so that men are given an opportunity to air out their issues. In about 6 people, at least we have 2 to 3 men who are affected. Then we have 4.6% that are affected by suicide. So the major causes of mental health problems in men is actually stress. And when you look at stress, these are things that we live with. Financial issues, whereby every man could be facing some financial challenges. But the other triggers could be relationship, that is parenting. Most men are taking care of family members. And when this happens, they could be undergoing stress, which leads them to physical defects. The other problems are issues to do with simple things like economical times.
government policies, several other things which are beyond a man control. So what we encourage every man to do is that every day, because the stressors must be there with us, you create outlets. And we have already seen the outlets from our psychologists, including sports, exercise, like today, as we exercise for 24 hours, for the next 12 hours we'll be here. We have a PHQ-9, and if you know about a PHQ-9, it's basically a set of simple questions. For example, if you ask you, in the last 2 weeks, have you been losing appetite, and what could be the cause of you losing appetite? And because here today we are gathering with a lot of men, and we are here to play football, we want to understand some of those questions that can actually help us figure out the men that need help. So we encourage you, even you can check these tools online. PHQ-9, it's a world standard tool. Na michezo hizi ni mizuri, manake zinatusaidia kuhakikisha kwamba wanaume pia wanaweza kuimarika katika akili zao ili waweze kuwa na akili timamu. Jina kama mwingi not kwa serikali mondo ojiwarita kendo kelkwe gwenge makono bang monj manyien moche kin jodaka kod jokwatha mag ngamia kalore kod jodaka monj masani oselal kod ngima ji ma ok tin apar kendo onge ngata ma obila osemako losemakono pod opong' kod luoro mar monj e kind ogendni ariyo mawuok e gwengego kalore kod ywaruok e kind jopur kod jokwath mag ngamia. Gwenge ma yudo midhiero ting'o Seikuru kod Ngomeni ma anyuola ma osemonji ochuno mondo odar e miechgi kendo chenro mag somo bende rochore. Huko wanatishiwa kila wakati, wanalala msituni na ni watoto wadogo, wanakosa elimu. Serikali, the government now needs to be very serious. Kwa sababu hii ni selective application of the law. Hatuwezi kuwa wakati watu wanauawa hautaisikia fununu ya mtu amewawa, ameshikwa. Bende iseparo ngima makiny mar nyathini mawuoyi. Bende isekete machiegni mar miye puonj moromo e put makende moketi mar jiwo ngima nyathi mawuoyi. Jonyuol okwa mondo oket maino mar bero kendo rito ngima nyithindogo ma osejwang'. Jafwambo marwa Dalinta Ouma nigi ler mathoth. Skipngetich mane en wendo maduong' e put moketi mar jiwo ngima nyathi mawuoyi olero ni e kinde mane ikedo ne ngima nyathi manyako, mano mar nyathi mawuoyi nothirno kendo ketho ratil mar ngima ji ariyogo. So here today we are having the boy child who's been challenged by a more educated woman, and because of that education she gets a job that probably is more paying than the man. Wach ngima nyathi manyako bedo mamalo moloyo mar mawuoyi bende owacho ni sani osekelo piem ma ok ni kare dak. So the household now has two incomes which should be celebrated, but those two incomes have challenged men significantly, and the man of the house has shrunk. Ewi mai jonyuol onyiso ne ni gitayo nyathi mawuoyi kendo giket gi machiegni e tayo ngimagi. Parents, I think at some point we lost it. We tend to think that the boy child is strong enough just to be able to manage himself, but in the course of it we lost it. And also I think that maybe as a society or as a nation we equally lost it when we began by having initiatives that are meant to empower the girl child. The girl child was empowered, but now the boy child was left, and that is now the imbalance that we've noted in the society, and it is affecting everyone. It's affecting them, their learning, it's affecting the families setup, is also affecting the entire society. Silvano Sisoro, ma en jaod bura, bende noyworo nyasino konyiso jonyuol oket maino e bedo e ngima nyithigi kendo gitim gik moko kanyakla. That there can only be boys once. Your son is your son, but it can only be a boy once. You know, you'll not go there work for 20 years and expect to come back and find him at 5. He'll be 25. What did you do when he was 5? Omedo ni chenro marieyo nyathi chakore higni momondo mag nyathi omiyo janyuol nyaka neni otaye makare. Lose your child from the age of 12. They start learning from other people. If you have to engage in corporal punishment or anything that you've got to do, any set of punishment, you only do it between the age of 1 to the age of 12 or 13. Beyond that age, society teaches your child. So it is the prerogative of a parent to be deliberate, intentional in parenting of a child. Nyithindo ma yawuoyi ma ok odak gi wuonegi
bende oyang ni kale midhiero modhuro. The fact that the boy's child have been missing the parent, the absentee dad who have not been there, that has come up. The influence that they are picking from the social media, the influence that they are picking from the peer pressure, that is what seems to be what is just trying to guide them in their growth trajectory. Omiyo, jonyuol nigi ting' mar neno ni nyithigi odongo e yo moriere kendo nego giket maino maromre e miyo nyithigi ngima maber. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Adwa teri kanea en wach malich ahinya, ok na ng'eyo ni nyalo bedo midhiero. Jo ohala e chiro Maringa e sub county ma Karachuonyo East koro kwayo sirikal mondo owuog oko mapiyo resgi e lwet midhiero mag kich masiko monjogi kinde ka kinde. Kichgo magikoni oloso kar dak mekgi e kor sirni mag teyni mag sola. Chirono monjogi piny maru, gino moseweyo jo ohala kod jo piny buora e alworano kod hinyruok mopogore opogore, ka moko bende osewito ngimagi. Wach makoro siko rocho chenro mekgi mapile ka pile mag ohala kendo miyogi lala mathoth. Millicent Adhiambo miyo wale mathoth. Kane giloso kod Ramogi TV, achiel kuom johalago mane kichgi omonjo juma mokalo kendo wegi hinyruoge, lero ni kichgo bende ne okayo miyo moro ma hike oniang' kod jago mane gi ng'ol, gino mane omiyo ring kodgi e ute thieth malworano. Jothurwa last week na bire chiro ka nang'iewo omena ka, to kapok nariwa ni to kich nokayo dier wiya be momineno na lido maler. Nitie mine moko madongo nogore piny ka ni kich ochako kayo ji. Mama mamoro sani nyaka sama wuoyi kodi ni remo osiptal ni kich nokayo makako nyalo timo onge. Dichuo moro be nitie ka mane rang'ol be ni kich okayo makata sama wuoyi kodi ni pod ok owuo en district hospital. Jwalago wacho ni monj magiseyudo e kinde mokalo noweyo ka nyathi moro nowito ngimane, ka jaduong' moro to ngimane ne otonye lak tho bang' kich ne monjogi. Wach mamiyo ohala dok chien nikech jonyiepo bedo gi luoro, to kata mana nyamburko mating'o mwandu kod jowuoth bende seche moko tamore chopo e chirono kaluwore gi luoro magin go mar monj kich. Machieng' moro shida nowuok punde makelo piringa ka notuo machiel kuom pols gi ma kich notugore nokayo nyathi moro ma nyathi machielo no otho mano higa 2 mokalo chien. Jaduong' moro be kich nokayo mangimane nobede kinda kuru ga sumbi. Chakre ne ket konini solas gi chalo gima oged ni mana kich go iko. Kich osebedo ka chandowa, onge kaka biashara wabro dhi mbele nikech customer ko donjo e duka to neno kich go ero kumonjowa. Customer ringo dhi kuma dhiye, wambe waloro dukni mekwa. Seche ma kich go wuok wayudo asara kabisa. To gikayo wa samoro mwaringi kaka wan jok ma use bora kwaringo mowe pesa wakanyo. Gichiko chung kanyo machiegni kich kanya ka joma lor. Koro waonge kweri kaka korka kich. Sama tin kuma ka ng'wech wuok ji kich omonjo ji. Iyudo ka koro ka ji ringo to ji ketho gik mang'eny, idong' kiyudo asara mabor. Kich kata kwang'iyogi ok gin kich moko mane kata gi mo ma inyalo wacho ni nitie faida ma gimiyowa. En love ma wang' ka wang'. Jakom chiro Maringa Paul Sidhe to wacho ni kichgi oseloso kombe margi e sirni ma ok tin ne ochiko e chirono, ka oywak ni mijing'o mekgi mag yudo konyruok e migepe mowinjore e kaunti ma Homa Bay osegore e lwanda kinde duto. Pols ma wantiere wagi solar lights ochiko, to chiko go te kaka ginoendo. Kata ng'ato wuothe e sand bro yudo ka pols go te chumbe go endo kich odake sama wuoyi ka sa endi. To en tungni ma kich kayo jo ohala ma en ng'wech, koro keta jo ng'wech kagi ka. Sa osuru to gichope mapiyo, to ka wan gi chandruok machalo weche mag kich, tiyudo ka giywayo chien. Wase go dhok mondo konya kod ka kich ni kone pol ariyo to modong' giweyo to gidhi adhiya. Koro modong' pod kayo wakae to koro gimedo mana nyuol, gimedo madak e taya mamoko. Koro gikwayo piny owacho mar tend kaunti ma Homa Bay mondo donjre wachni mapiyo kaka nyalore, oresgi e lwet kich mondo giyud lwasi makare mar timo ohala maonge luoro kod kionto moro amora ni kich nyalo monjogi sa asaya. Koro wakwayo sirikal ni yo manade ma ginyalo tiyo godo, be ni gitiyo gi chemical moro amora ma ginyalo nego godo weche mag kich gi endi mondo watimo ohala e yo moro mamuol, gidonjre mapiyo piyo. Gidwa na spray mar kich ni to gigonwa gini kata gotieno mondo kich no dar ka. To ka ok gigonwa kich ni to kini dhi nego na nyithindo. Ka nitie yo minyalo tiek go kich gie, kata ka nitie yath minyalo go, to go mondo mi walok e alwora maber. Kik wabed gi wasiwasi kinde duto. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV, Chiro Maringa Kojwach,